machuok kende. Ka wadhi nyime, MCA ma Kanyaini Grace Nduta omaki kod apisas mag okwach kich ma dayo dhoge kotenore kod ndicho ma jaod bura ma Juja George Koimburi. Maling'ling' oyango ni Nduta noromo kod jaod burano e kinde mane ote fwadhore e mbui ni Koimburi ondhi kendo lalgo. Gino matendo obila kod apisas mag okwach kich nowito oko ka giwacho ni nondhiyore en owuon. MCA mamoko mag kaunti ma Kiambu kaachiel kod anyuola mar Nduta owuok oko motegno ka gikwedo meko mar Nduta. Werani pok ging'eyo chal mare kata kanyo manyotere mondo mi ne oda dhoge. That story that the government is giving about the abduction of Mheshimiwa George Koimburi, for God's sake, they can go give that story to the birds of the air. When Gen Zs were abducted and killed, the same government came out with stories. They said that Gen Zs are abducting themselves. Wakasema vijana wamejipoteza wenyewe. Baadaye vijana wanapatikana wametupwa na wameuliwa. Grace City anafaa kuachiliwa na tuambiwe ni makosa gani alifanya, hata sisi tusifanye kesho ama kesho kutwa. Kenya tunakuanga na freedom of speech, freedom of expression. Ile kitu tunaweza omba serikali wenye wameabduct ama wenye wameshika wakorigi Grace City MC wa Kanyenyeini asiumizwe, ni mama ako na haki yake ya kwenda penye anataka na ako na haki ya kwenda ile mlengo anataka. Kwa hivyo kama familia tunaomba kama ni askari wamemshika, wamtuambie wamemshikia nini, amefanya makosa gani, na kama sio wao watutafutie msichana wetu. Kwa hivyo kama ni siasa, siasa haijafika, siasa itakuja. Kwa hivyo msipige mtu, msiue mtu kwa sababu ya siasa. Kwa hivyo tunasema mumutoe ama mwambie familia.